Ufupi 2 e kitabu mar Johana Injili katika kitabu cha Yohana Injili 10 matindo 10 wacho niya 10 aya ndogo 10. Jakuo ok bi to mana ni mondo okwal kendo onegi kendo kethi. An nabiro mondo gibed gi ngima kendo gibed godo moloyo. Johana no 11:40. Yohana 11 aya ndogo 40. Yesu nowachone niya, Ok awachoni ni kiyie nine duong' mar Nyasaye. Abe yiena wamosre kodi. Nikubalie tusalimiane hewani. Amiyo Nyasach Israel duong'. Ninamtukuza Mungu wa Israeli ma okeli okela ambaye amekuleta nami pia amenileta, kendo agone erokamano. Tena ninamshukuru. Erokamano mar ariyo Shukrani zangu za pili agoyo ne jok manoyie duonde manoluongo nyingwa mobedo wegewa manie pap. Ninawashukuru mababa zetu walioitwa na wakakubali kuwa baba zetu na tena wamekaa tulivu kwenye ukumbi. Nyasaye ogwedhu jodongo. Mungu awabariki wazee. Wan ka mondo Nyasachu okonywa. Tuko hapa ili Mungu wenu itusaidie. Awacho kamano Ninasema hivyo nikech Nyasaye ma usewuotho e nyime sababu winjore tijene nenore. Sababu Mungu ambaye mumetembea mbele yake, kazi zake inadhihirika dhahiri. Ne in ma ok ing'eya ajaseme kaka owachono. Wewe usiyenijua, ninazaliwa kule Seme. Chop kamoro ni Kombewa. Fika sehemu inaitwa Kombewa. Kadhe matin ibiro chopo e chiro moro ni Wang'arot. Pita Seme kidogo utafika soko ya Wang'arot. Dalana ni bute kanyo penje donji tiendi nokelna gima chando. Boma langu iko karibu hapo, ulizia ufike, gulako inilete chakula. Nyasaye oyie mondo achak achung'. Mungu amenifanya ruhusa nisimame tena. Gimomiyo to en emong'eyo. Sababu yake ye mwenyewe anajua. Chunya dikos weche mang'eny. Moyo wangu unaweza kosa maneno mengi mar kunung'unika. Ya kunung'unika. Dawene Nyasaye no thuolo timo gimodwaro timo. Ningemwachia Mungu fursa akaweza kutenda matakwa yake. An gi yie makende. Nina imani kikamilifu ni ka ng'ato ni e iye ka, kama Mungu yuko kwenye ukumbi huu, ka ng'ato kama mtu ni ka yuko hapa, ok odewo chwechne kata hike, haijalishi uumbe wake ama umri wake, to odwaro Nyasaye na anataka Mungu, to Nyasaye biro biro nikech in midware. Mungu atakuja kwa ajili wewe ndiye unamtaka. Koneno dwach chunyi to wang' nobini. Akiona matakwa ya moyo wako atakukujia. Ka onge ng'ama dware, kama hakuna anayemtaka, to be ok obi biro. kamwe hatakuja. Amen. Amen. Wach moro maloka Jambo fulani inanibadilisha manyo wach kae tich adek otieno iliyosemwa hapa siku ya Jumatano usiku ni polo to nolor ka, mbingu itashuka mahali hapa. Wachna moki. Hiyo jambo nimeikwambia, kabur mokomie oduma ma ok onyal a mak otiye. Kama shimo mliopandwa mbegu ya mahindi na kamwe haezi hepa Kendo kumea. Neko moro yando oyuda matin. Tena huenda wa shimo fulani ulinikuta kidogo. mar chung' e wach mondiki. Ya kusimama kwenye neno iliandikwa. Amen. Koro obadho ng'ama nondike gi duol manowuoyo gi roho manofwenyo mondo ondike. Hiyo ni shauri ya aliandika na ile sauti ya roho. An abiro ka an gi dwaro achal kodi. Nilipokuja hapa ninahitaji mimi ni kama wewe. Kendo onego tami to timre na matimre ne dalana. Ingefaa ikukataze na itinitendekee tena kwa. Mano miya mor kata kok orudni winjo. Pang'o garama mondo idhi mur kom ka ng'ato ogir wich kuot. Kwa sababu kuchukua gharama ili uweze kupaza kiti moto ni kitu cha ajabu. Kendo en neko. Tena ni ucha. Amen. Thurwa kocha naneno janeko moro. Kule kwetu niliona mwenye kichaa fulani. Chuth aparo ni ochalo janeko to be ochalo bolo. Ni kama mwenda wazimu lakini ni kama yule pia amepumbaa tu. Amen. Amen. Chuny moro noluwe. Kunaye maroho fulani zilizomfuata. Ma jombaka wacho. Ambayo wenye gumzo walisema. Ni nochamo chiemo mane miye gi jonyuol mondo oterne kwaro ka dayo nosetho. Ya kwamba alikula chakula aliyopewa ili akaweze kupelekea baba na nyanya yake waliokuwa wamekufa. Koro jaduong' cha kech nego koywak ni nyithinde ok miye kara nyakwaro ema chiemo e kor yo. Yule babu alikuwa akilia kwamba ana njaa, kumbe ile chakula aliyopewa na watoto wake ilikuwa ikikuliwa na yule mjukuu. Gino nogik gi wuod jogo e rwako koti mikunjo iye i long. Hiyo kitu ilitua na yule kijana wa mtu kuweka shati ndani kwenye suruali ndefu. To kwero luok. Na kamwe haogi. Thurgi ne en Seme kamoro ni Kalwande. Ni kijana wa Seme Kalwande. Oriwo kodonjo kolenyo kore komako rut mokadho wang' arot kochiko Kombewa. Anakuja kupitia hiyo njia na anaelekea kule Kombewa. Niluonge ni Ambugo. Alikuwa anaitwa Ambugo. Ndalo mang'eny nodhi e dho daraja moro kikadho karwa kichiko Kombewa no. Muda mrefu alikuwa anaenda kwenye daraja fulani ukipita kule kwetu. To opono mafua mag cha mama. Huwa anatunda ile maua ya yenye ile ziwa nyeupe. Amen. Amen. To luo gi adek adek ka ng'ama uso e chiro. Na anaziweka tatu tatu kana kwamba yule anayeuza kwenye soko. Kite be opango ka ng'ama opango nyanya. Na jiwe pia anazipanga kama yule ambaye amepanga nyanya. To rie tiende matek ne chuo mine molony go kit kaka irie tielo no tir. Ananyosha miguu kama wale wa mama wanaouza na yeye ni kijana. Koro ouso kite gi mafua. Hapo anauza mawe na maua. Ji mang'eny ne penjo ni ng'ama ng'iewe, abed kapok ang'eyo napenjo mano. Wengi walikuwa wanauliza wanunuzi na hata mimi pia nilijiuliza. To nafwenyo ni ng'ato ok nyal loko ohala ma ok oyudie faida. Na nikagundua hakika mtu hawezi kufanya biashara yenye haina faida. Kendo afwenyo ni jal cha nonego bed a businessman maduong' madalagi. Tena ninagundua hakika yule angelikuwa mfanyabiashara mkuu kule kwao. Koro nouso ne chunje manokete e ngima bilano e dho daraja kanyo. Alikuwa akiwauzia yale maroho iliyomweka kae chini ya daraja. Nikech dine jogo ok ng'iew, chiro mok onyiewi ok didoge. Kama wale hawakuwa wanunuzi, kamwe soko yenye hakuna ununuzi huwezi ukarejea tena. Koro ka tim neko bilano dikeli kogoli kama iaye makiano. Kama hiyo tendo la ukichaa inaweza kukutoa umbali kule kwenu. Be ing'ama lich monego land e TV? Yeye ni mtu shupavu anayestahili kutangazwa kwenye runinga. Kendo tena onego yudre ng'ato. Kungepatikana mtu machalo lep manie kind lak. Yule anakaa kama ulimi iliyopo katikati ya meno. Ng'ama kotugo matin to wasike rade. Yule ambaye akicheza kidogo maadui wake watamrarua. En onyalo golo dhakone mogol dichuone modong' gi chunye kokoni Nyasaye mi waromie kodi. Yule anaweza kutoa uke na uume wake na msii Mungu kakimwomba kukutana. Ok dwar ng'ama oselocho madhi maber. Hataki yule ashashinda na naona uwema. Amen. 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 Aneno Ninaona ni kara joma richogi pod onego betie. hao wabaya wazidi kukua, Nikech wan gi ji ma ka ok oneno tich jachien malawe ka simba malawo le. sababu tuna watu ambayo kamwe kama hawajaona kazi ya shetani inaomfuata kama simba, kamwe hawezi kuamini. Gisungore ne wach. Wanaringa kwa ajili ya hiyo neno. Ok achayi. Sijakudharau, Ichopo ndiko manie ngeche unakamilisha andiko iliyoandikwa kwenye Methali mawacho ni chuny dhano jasunga kapodi ok oneno chandruok. unaosema moyo wa binadamu unao udhaifu kabla hajaona shida. Amen. Amen. Ndalo mang'eny ji dhi e chokruok ni wan watero Nyasaye kama kama. Muda mrefu watu wanaenenda kwenye mikutano kana kwamba wamepeleka Mungu sehemu fulani. An to abiro nayudie Nyasaye Mimi nilikuja e dala gi Jeremaya ka. nipate Mungu kwenye boma yake na Yeremia, Nikech anyuonda ne onge manonwang'e. sababu katika ukoo wetu hakuna yule aliyempata. Koro adwa nomeu mondo omak jowa. Kwa hivyo nataka ishike kazi ikaweze kufikia watu wetu. Chutho ng'uono to osemiya neno ka koth mama nyaka nyikwayo iwaro. Hakika nimeona neema ya Mungu kama kizazi cha mamangu hadi wajukuu wanaokolewa. Apo kimosa ni nera opaki Yesu. Ninashtukia nikisalimiwa, oh, mjomba, Bwana asifiwe. An nyor ruoth owara. Mimi niliokolewa. Amen. Amen. Tadwa nomeu mondo omakie jowa. Nataka ishike kazi ikaweze kushika watu wetu. Wan wanok. Sisi tuko wachache. Kibiro dalawa ok inyal yudo mier mokadho ang'wen. Ukikuja kwetu huwezi pata boma zaidi ya nne. Mano kia e gunda kichako kuuko ma wuon Obala monyuola. Ukianzia kwa huko babake Obala mzazi wangu. O Polycarp mosiepa nyolero dala man kama diny, wan mana wan kama diny. Polycarp jana alieleza boma iliyopanda na sisi kule kwetu tuliwekwa kwenye panda Mano chuno kwara pon ng'at achiel. iliyolazimisha babu yangu Paul mtu mmoja Konyuolo yawuote abich to dik wigi. na akizaa vijana watano wakapigwa chini Ma sikul ga klas aboro ema nwang'ore to wuoyi machogo. mpaka shuleni. Mtu wa darasa la nane ndio umepatikana na ni yule kitinda mimba, Gi nyikwaye emochukore ochako nyono aboro. na wajukuu ndio wamefika darasa la nane. Bang' warruok machungogo kani eka koro wan gi jo university. Baada ya wokovu ambao nimesimama naye hapa, ndio tumepatikana wa chuo kikuu. Achiel nyotimo Pwani, Mmoja alifanya mtihani kule Pwani, moro ni Maseno. mwingine yuko kule Maseno, To ok gidhi Kayom. lakini hawaendi kama ni urahisi. Ja Maseno puro alot gi nyanya Yule mtu wa Maseno analima mboga to na dak nyanya. dala to dhi gi ndiga. Na anaishi nyumbani huku akienda asubuhi na baiskeli. Kendo mondo nuo form four mokadhi onuoyo kopuonjore kende. Ili arudie kidato cha nne na apate alama nzuri, alirudia kama Wuon anajifundisha. payo mana kidi to madho go kong'o. Baba yake ni mchonga mawe na To anakunywa mano ja klas aboro ma kakwara ma japa